Ng'wech momako rekod mag ng'wech kinda Kelvin Kiptum owito ngimane e masira mar apaya otieno ma piny Rogodo kawuono e apaya ma Ravin County ma Elgeyo Marakwet. Kiptum mane rekod mare puodhi juma mokalo gi riwruok mar tuke mag ng'wech IAAF owito ngimane kaachiel gi kocha mare Garvaiza Hakizimana mane gin godo e nyamburko mare ka nyadende miluongo ni Sharon Kosgei nyaka sani nitiere e osiptal bang' yudo hinyruok e masirano. Kiptum ne timo ikruok mare ne ng'weye mag Rotterdam Marathon kaachiel gi Olympics mibiro bagi e boma Paris piny mar France. Kaluwore gi janeno miluongo ni Mulinge, Kiptum nobayo kendo tuomo yien manitiere e bath apaya kapok mitoke odonjo e bugo. Elgeyo Marakwet, Chief Warrior Division, Cap Kendall Sublocation na Chief Samu pale Kiptum anatoka. Hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu. Kama tumefanya makosa, Mungu asamehe sisi. Sababu Kiptum pale angeenda, Mungu peke yake angejua, lakini tunasema pole sana kwa family pamoja na watu ya Kenya mzima. I want to say sorry to the family and the athletic fraternity. This thing is unbelievable for us. I didn't believe until I went to the scene and I said I have to follow the bodies to here to say only pole to the family. We just want to ask the rest of the members of the country to pray for the family of the departed heroes and that we shall have peace in our hearts. We shall also join hands with the family and the sporting fraternity to ensure that Kelvin Kiptum and his coach get a decent, send-off from the day side of us. We want to say poleni sana to the Kenyans and much more to the family of the departed hero. Poleni sana.